Imosona Jacobala Jakinate Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kuokuo mimi matiende nionge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. Kaka pile mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande inyenyo elela wan okwadeo be oko chuno wani in ng'awa in kanye itimango wan wang'iyo gimitimo ober kusurach kasto wan bende wachung'e okang' manyime mar timo promotion, and that is why we are called the Truth Meter. Podi luonga nu mari nasho mari chieno jamono mbele chiene mineno to mbele ming'o eming'ondo boka kata nyalo wacho no mari dhako ngode ne gichake kore kubni ariyo to pod chwako sitirongi. Wan kae ndi game changers as usual. Nitie jomoko manyocha wacho no mari lalo mari okwaneni wasebiro full dose, wasebiro iluongo ni powerhouse, wasebiro iluongo ni en gik mang'eny. Wasedonjo ka indi kawuono wan gi jago moro ma bende ne wasebiro go chien kacha, to kata kamano Germany pod ng'ama push ng'ato ka push to wan kaka joluo oningo bed ni wakonye mondo dhi mbele. Waweuru konyo push ng'ama tho. Rest in peace ng'ato ndiko didik. I-post ng'ama tho dibiriyo. I-share live opong. Okawach ni chiwo last respect rach, but ang'o mitimo ne ng'ano ka ngima. Jomoko wacho no mari nego na taya. Bise penjore ni taya no ndalo monoliel mafuta dhi bede nang'o. Kitambi boloki. Kineno ka samoro anego taya, samoro kanego ni otho.
That is why I'm saying we need to promote each other. Umari timo interviews. Inango mise timo ni Umari. Kapo kipeko dhogi ni Umari be professional chieth guok. Anyway, wan gi Sam D. Iluongo ni Luo Dance Hall. The king himself. Wan kore ka endi. Ugolo moru manega. Owache ni Aisha noringo. Aisha liringa. Aisha. Mit maratari. Mit biro kore nyaka watieki. Mapod and LTN kapoke subscribe tem kamacha. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Erokamano. Wan ka endigi iluongo ne Someday the Luo Dancehall. Someday koso Someday. Someday the Luo Dancehall. Okay, miya giche chamatena wacho ni. Aisa, bedo ga king'eyo ni jodongo dwaro luor. Aisa, bedo ga king'eyo ni mama dwaro luor. Aisha aliringa, Aisha noringo, Aisha juzi na pesa, Aisha manoto maisa, Aisha aliringa, Aisha. Wede matege thomre. Ne Aisha aliringa, Aisha noringo. De bet nitie wat ni maja Homa Bay, kosi ya Homa Bay. Na Janyakach, Sondu racha sere neko. Echa Sondu chanie Kisumu County. Sondu ni Kisumu County. But ugo tongi jo Homa Bay. Wago tongi jo Homa Bay. Kare nitie kaka dwa thiga kocha. Ne ngawa aliringa. Aisa aliringa. Aisa noringo. Kimbia ni ukiwinjo ba. Kimbia no to baga matin. Okay. Jakore bogi wawe uru chayo jo Homa Bay kendege. Gini odonjo Nyakach. Thumni luongo nanga YouTube popo. Thumni luongo ni Aisa. Someday kimanyo someday. Aisa by Someday dulu. Aisa aliringa. Angeni God original kadi kuro original kifungu wiji. Aisa aliringa. Aisa noringo. Bajize ni makuru Janyakach. Kora dwa wero Kiswahili. Aisa aliringa. Aisa noringo. Aisa alipanda. Aisa no pando pesa na. Aisa. Aisha alicheka. Aisha neno cheko bagna. Aisha. Okay. Ojra. Kaso tomo ngwech. Ojra. Aisa, bedo ga king'eyo ni jodongo dwaro luor. Aisa, bedo ga king'eyo ni mama dwaro luor. Aisha liringa, Aisha noringo, Aisha na pesa, Aisha manoto maisha, Aisha liringa, Aisha noringo, Aisha juzi na pesa, Aisha kare mani toyo denda, jaber nyiri nangi nyoso denda, jaber sud buta baby denda, muto ngado gidheri pok no lenga, jaber lenya, gololi wange riek duoga, mbona unaringa matatizo, kwani kamedhie onge matatizo. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji.
wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, mai luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimi luongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Ke omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyo ge platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabenya kago ni giro kamano, wan gi yugi mosechung'nwa thombe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu chung'nwa thombe ariyo, wan go Jode Wood Ndheo chung'nwa thombe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Angeno brother. One sawa? No, gini no luar to koro one sawa. Koro wamoke kendo. Jok man gi muya marach mar loro thum no bwana ne. Wan wabiro lori. Penjo mono temo loro. Wan wala. KP. Aya. Twende. Imuso na Jacobala. Jakinate. Matatizo jabe daki pim gimari sama miringi midonga keni dota poko chot poda nyalo manyo okana chot karamo miringo tena poko chot poda nyalo dwaro Aisa ena kumilengo aluangi tiringo nango mama jaber nyiri ritawa yopa Aisa liringa Aisa no ringo Aisa sina pesa Aisa liringa Aisa no ringo Aisa sina pesa Aisa mana toma Aisa aluongi tiringo nango mama jaber nyiri ritawe yomba oneni nam chumbi Mombasa jaber nyiri loro kaniga enango miringo nyamama to poda ngima poda nyalo timo kinda daki pim gimari sama ipundo wito siepe nyiri Aisha ya dong lili Gino minyo koro toga mili Koro kel pesa mili Ne koro kilo kel tum Gino feelings Tum changu chunya nyadundo Aisha kange tumu chunya nyadundo Jaber nyiri tugo naga dundo Nama winyo naga dundo Aisa liringa Aisa no ringo Aisa sina pesa Aisa mana toma Aisa liringa Aisa no ringo Aisa sina pesa Aisa
Mano rundo Nyakoromogi gini mit maratari apadi winje kanyo no endo iluongo ni someday Dholuo Dancehall. Aisha, mbona unaringa matatizo? Kwani kumidhie onge matatizo? Someday wachako dugo kendo kaw thuolo ni kuongi mos jopiny kongi ni osebedo ka chalo nade. Gimi mora godo unajituma igolo macha, and that is what we want. Kuongi mos jopiny kongi kaka you've been. Amuso tenyi Kwaramogi ma pod Someday Dholuo Dancehall pod achaka duogo iru kendo bang' kasegolo thuma manyien miluongo ni Aisha, kendo akwayo mondo umiya support, and I will really appreciate. Abo duoko erokamano kabisa kuom support maru kamano. Okay. Igole kanyini okowinjo studio. Okay. Igole bari kiwa studio. Okay. Producer agole produce studio milongo ni BBM Beatbox. Yeah. Most by producer emogolo thumno, ene mosegolo na thumbe mag Luo Dancehall go. Yeah. Kabisa, kendo I really appreciate for that. Kama Most by Classic. Most by Classic. Yeah. Yeah, Most by Classic. Hembo Jaluo? Most by Jaluo kabisa. Okay. Yeah. Awinjo ka lwete ber sana. Erokamano. So be you say yudo jok ma un godo class achiel ma maybe consult koso ina porigo class ni kendi Dholuo Dancehall. Luo Dancehall apani an masani koro podagoe poka winjo ngama digi test magoyo no. But most of artists ma winjo gi test mar Luo but en rap, kaka wan gi Mr. Top Kacha Luo rap, wan gi G Sound Generation gi kelo Afro Benga cha design moro kanyo, but poka winjo ngama nigi style mantiere godo ni. Koro kawuono ka wach ni ati Wunyandare mabende sane goyo wangla mamit kabisa. Wacha ni we gine ugo collab moro matin kanyo no endo. What can be your take? Imbe koro wacho ni ati kosego line mar nyiri moko mit makisego mulo to donge di gombo bilo. An kora nyalo kele niya. Ni jaber kakiyengo gino nyalo miya neko, gino nyalo miya gora piny. Anyalo gombo. Koro ket gi beat ni. Okay. Jaber kakiyengo donge fine. Miendino nyalo miya gora piny. Miendino nyalo miya neko. In short, you are ready. I'm ready. Inyalo tiyo gi go collab gi jathum moro. Anyalo go collab gi jathum moro cause I'm a singer. And I can rap, so I can do any kind of music. But na decide to monda work this style mamara kian, but I can sing, I can do any kind of music. Yeah. Na nini launching mar Steve Ojanam? Yeah. How was it? It was fine. And Giuseppe Namoro ilungo ni Diangradida notera kuno ene mano invite I show no. Yeah. Kendo amor kabisa. I really appreciate. Invited the show. Okay. Yudo platform kamano ma superstar go. Ingene yudo platform gi superstar tech. Ago kamano because I was given a platform of which most people do not appreciate. Sure. But invitation, by the way, kata invitation enyalo go erokamano. In go erokamano gi kumier. Yeah, anyalo go erokamano nikech ingeni most jiwore stage ngi kata kaka nini Diamond gi mane perform gi Willy Paul. You know ka ndiere that grid mar stage. Yeah, koro I really appreciate kata ne be ni ati schedule ne tight. To no fix na ma a perform gi superstar mane perform kanyo go. Manyiso ni you are given platform. I was given platform kendo na perform kanyo endo kendo I really appreciate for that. To be he said the kumoro mi go live performance apart from that day. Yeah, I said the Oma Bay, the same guy, the Angradida, Osetera Oma Bay, Radste Entertainment, entertain nyithindo matindo. Makata Tarik Prario Gang Beach, Podwa Dok Sori Karungu, Sori Karungu. Yeah. Okay. Yeah. Manyiso ne ichako tegno live.
kamano. But generally koro sani wanyalo wacho ni like in gi thumbe adi kama? Sani koro alawo mana album nikech sani koro gin almost thumbe 5. Okay. Yeah. Is he uploaded so maybe give it in the studio? Gisebedo uploaded en mani koro ariyo mosegolo negi video. Ariyo mosegolo nyiri dwaro ang'o manche wala itimo na interview last time. To gi koro mae. Inyalo onjo gi nyiri dwaro ang'o matin ng'ini nitie jomoko ma bende kawune ka neno for the first time. Kuri nyalo keto negi kaendi mondo nyiri dwaro ang'o. Okay. Nyiri kare dwaro ang'o. Dwaro gang'o. Nyiri kare dwaro gang'o. Anu baga. Nyiri kare. Nyako sami serega. Jaber muol chalo nyarombo. Arachwade lavwa. Wange koro moro toj tinga. Someday the Luo dancehall. Dancehall king nyakung'e. Aluo dancehall. Nyakwanyo pudo. Nyiri kare dwaro gang'o. Udwaro gang'o. Nyiri kare dwaro gang'o. Anu bagaga. Nyiri kare dwaro gang'o. Udwaro gang'o. Nyiri kare dwaro gang'o. Anu bagaga. Ne kakipopo wiya. Atoto ler hippopotamus. Jaber yo machiek popo fruits. Oneno mos kendo nyono mos. Sani kori penja bangalo. Nyako gunde mag pesa go. Jaber okia ni pesa aelo. Samu pidho koke boyo go. Jaber nena eriga. Nena teri nyaka i mama gi baba na. To nena eriga. Nena teri nyaka i ruwede go siepena. Attention, affection, communication. Nena timote. Pesa bende okangudiga. To podi wachono ka eriga. Nyiri kare dwaro gang'o. Udwaro gang'o. Nyiri kare dwaro gang'o. Anu bagaga. Nyiri kare dwaro gang'o. Udwaro gang'o. Nyiri kare dwaro gang'o. Anu bagaga. Pok norome thicho fuku machien kating'iew ne gari. Pok norome podogombo chuor ng'ato man gi meli ni katited ne mbuta. Pok norome podogombo mana tego gi janam. Photocopy benda miye mamara. Yawa jaera mamara. Podo manyo photocopy Sudan. Yawa nyiwa matinde ni kati twang' ne rinda. Pok norome to kendo pokoride. Kati werne love song pokorome. Podo manyo lavaman pokorome. Kati gerne ode poknorome ni payo pokorome. Nyiri kare dwaro gang'o. Udwaro gang'o. Nyiri kare dwaro gang'o. Anu bagaga. Nyiri kare dwaro gang'o. Udwaro gang'o. Nyiri kare dwaro gang'o. Anu bagaga. Kata luonge baby. Kata luonge sheri. Kata luonge sweeto. Jaber ang'o maromi. Nisagi maromi. Ang'o maromi. Alright. Ai. Mani luongo ne dancehall. Dancehall. Luo maler. Yeah. Kabisa. Okay. Kinde mang'eny aseneno ka un gi dhiang' radida. And akia ni dhiang' radida kore promoter ni or your friends kata kaka you people met. Dhiang' radida na wamet chon. But ne pod notimo comedy pok no chopo kama entiere sani chon bang then ambe ngeni nawe music na concentrate arts kaka nangisi na tinatimo arts kata printing t-shirts kata kingio t-shirt ani kuneno ka image na ntire kanyo koro bang kane wase show ni mar nyiri dwaro ang'o. No hapa neno fwenyo ni kare someday podo maintain ga music. Tao emane wamanyore kanyo to no wacho ni obro bedo ko omia platforms kapo ni ntiere shows to nawinjo kamor kabisa. Ambe na wacho ni Okay. Kamano. Gisani ni endi ka ng'ato de gombo ni mondo mi oluonge live performance itimo koso
pok ichako live performances? And I'm ready for music. Sani koro adwa na team music kech is en gima kaka nawacho last time ni en gima nachako mielo ka ne mama wa. Adwa na team ma kata ka en live band igo dancehall live band. I'm ready for everything. I'm ready to do music. Makata kitimo dancehall no gi live band. I'm ready to do it. But nitie gik moko mabende chando ji miyudo ka samoro limit kata mano ganda wa gik machalo kaka instruments mabende nyalo yudo ni ng'ato de gomb mondo mi ochak timo live performance lakini koro onge gi instrument gik machalo kaka piano and some other things. In kaka ja dancehall tiyo gi piano koso intere kaka you go about this? Okay, dancehall kata ka ing'iyo Jamaicans kaka gitime kata ka let's say Jamaicans kubiro Kenya ka gigo ga dancehall gi live band mangiso ni sani gima nyalo yuago en ni sani pod aonge kaka nyalo access live band koro anawacho ni one step at a time odhi mos kamano ka Nyasaye chieng' moro yie to wanyalo chako goe live band kech kata nicha neno show moro mar tire msani moro iluonge ni Gabiro mtu necessary cha neno mtu necessary thumbege bet gore ga kaka dancehall kama to nicha neno ka nene festival moro to no perform gi piano gi I mean full instruments na neno ka chamo kabisa nano ka iko fiti and koro sani ka perform live poda nyalo perform tu gi thumbega but ready ka nyalo yudo any support mar ginene live band. I'm ready to go. Kamano. Ingeni koi wacho ni ati support mondo me chak live band. Some people may not understand really what it takes to start a live band. Sure. That's why I'm ready to. Koi nyalo wacho ni ati maybe piano or like angoma dwarore mondo ngato chak live. Mondo chak live band nyaka ibed gi drum sets. Ena band kaka mar Wangla cha. Ena band full band kaka mar Wangla cha. Koro gima onge kacha cha e dancehall tune eno yieke aparo ni eno yieke no kende. But kata style masani pod oyieke no inyalo go dancehall to yieke no be pod nyalo chamo kwa umbali nyalo chamo kwa umbali okay kamano manyiso ni gima ngato nyalo nyiewo ne ja Wangla live band it is the same thing maybe nyalo need same way kabisa. Okay right nyakore mogi kaka neno kanyo nendo pod wan ka indege someday ilongo ni someday Dholuo dance hall gimo kwa ikacha ne ringe dhi YouTube mari sani gi nadi YouTube na en achiel someday Dholuo dance hall en gi subscribers adi sani osechopo sani oringo maber osechopo 700 kanyo 700 kamano bwana gino kwanya mako gi dhiang' redida umario make Luo Trending Nation make to pod okutim gimoro wachope uru 1000 1000 I think it will be okay and wabiru chako dugo ka indi wa appreciate gimwa dwaro en ni wa support uru Luo talents kikwa wachi ni atiyo one wa support jemose the one blah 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 wa support uru Luo talents one ka indi ge someday nemogo Luo dance hall wacho ni poko chako neno ngata kanyo na niti gik ma wasani romogo matindo tindo makata sani ineno ka jigo ko kembui ka changa ne ogolo thomo komiye kena ngotimre inere ka kisebedo ke irado gi gigi koso pokiromogo nyesa osebedo ko chieli okay anto gisani to kanyalo wacho na sero mogodo but pod wane race maybe samora bro romo godo but anyalo paro ni anyalo wacho ni kata kaponi aromo godo angeni Nyasaye bro miya rieko mar kaka nyalo tackle weche machalo kamago kamano ingeni koponi ati wawacho kamano okinya wacho ni ati rieko wacho ni for example ine masane ne kaka sanigi ma atimore ne Steve Ojanam ingeni manu jathum wadu and what you say today might also reflect kamari chopo ibro winju kaji wache I don't know wache no botimo kama something of that kind koro de inde timo nango sana wache ni koro ine mono yin Steve Ojanam ne the kaka mane ine launching ne cha koro ine mono jubire launching ni and then your songs are not there what would be your take
Lit to lit kabisa, ok en gima ber, but okay, o depend ka ne poni producer ne tuo life ema biro gi mokwongo. Ng'eni ngima ema duong' e gimoro amora mwatimo, kata thum mwatimo ni entertainment magi mag piny, magi gig piny ma ka in gi ngima kendo in gi teko maber to pod ibro timo, ma kata ka ng'ato timo ni marach kawuono to pod ingima. Tekni ok ochodo lweti kata ok ochodo tiendi, pod you will do it. Koro anyalo wacho ni ngima ema duong'. Kapo ni producer ne tuo to obro mana chango to gigo bro bedo mana uploaded. To kapo ni ntiere gik moko, ntiere issue be iye, onyalo wene Nyasaye bro fight ne kamano. Nyasaye wene wangla. Okay, dong kata jachien be wer. Jachien en wer kabisa. Jachien bonge golo sadaka. Koro ok inyalo wacho ni inyalo wene Nyasaye gi gimoro amora mitimo. You know, everything you do. Ok anyalo wacho ni koro ni jawangala kata ja secular, an dong' ago secular music. Kaya wacho ni koro an jachien. Nyasaye emo miya talanta no. Koro wawene gimoro amora mwatimo kamano. In bi pango timo launching maybe machiegni nikech osiepe ni johangla bwana, kumuting'o mari, kumuting'o Dhiang' Radida, Mutingo Stella Brenda, you know, those are some of your friends. Sure. And when we talk of launching, it not necessarily nyakibet johangla, kata ja gospel betimo gitimo ga launching. Imbi pango album launch. Hapango, okay. An mago one of the dreams man godo. Agombo nika se chupa album ni to apangi album launch, even though ok en gima yot kaka ng'ato nyalo pare no. Ang'eni en gima dwaro capital maber. Koro ambe anyaka ji push to gi support mar ng'ama nyalo support, nyalo come through mawinja ng'ata mawinja manyalo supporta e album launch na. And I will appreciate, I will also do my part mayudo matin to wang'iyo kaka itimo to wa launch album. Kech pod poka chope wave no, koka biro koro okay. Mani luongo ne Someday Dholuo dancehall mabende medo lero nwa kae chendo ne launching em bende onyalo pango kanyo machiegni. To be kwa king'iyo johangla gi ngeni ijaluo dho ni igoyo mana different genre, but ang'eni dholuo tiwinjo. Johangla gi ng'ama nyong'i ahinya ma bende nyalo wacho ni ng'ane wer bwana. Okay, wangla kae taste pod anuoyo mana ni Tony Nyadundo to negaga Tony Nyadundo wer bro. To inwang'o ka taste mar wangla ntiere kaka kama obiro to ma biro gi style moro. Let's say ni taste ma Tony Nyadundo wero ki compare gi taste mane ntiere Odongo Mayaka gini hayaki mayaka, inyalo paro kiwinjo taste no ti compare gi Tony Nyadundo ka obira mos kamano. Kichake ae Tony Nyadundo tibire Tony Ndiema gini taste no lora kamano mos nyaka sani. Koro bire e wangla rumba. Koro nyaka gisani to ema jalamo atho mana gi ema jalamo gi Tony Nyadundo. But okawacho ni wasani mag wangla go giwer mamit kabisa kendo ahero wende gi, ahero wende gi, awinjo ga wende gi. In fact kata inspiration mar thumbe ga heaga e wangla. Moko ae wangla, moko ya Jamaica. Koro an gi taste ga nini kandiko thumbe ga ayudo inspiration from wangla artist to gi Jamaican artist. Right, mano nyiso ni ing'ama winjo both local and international. Nyaka gospel ok ochuno ni ka in secular artist nyaka iwinj mana secular kende. Inyalo nwang'o ni secular nini through secular inyalo yudo inspiration from gospel. Right. Kamano. Nyakora Mogi,
wadwa ni wa support giluongo ni Someday. Dhi e YouTube kacha itiyo gi nying mar Someday Dholuo Dancehall. Yeah. Mano nying mar YouTube. Kamora mora. Someday Dholuo Dancehall. Yeah. Gimomiyo nwa luongo Someday kawuono en ni ogolo wer manoma mabende inyalo manyo YouTube kacha endo, iluonge ni Aisha. Ba enu weri ni Aisha, but kimanye timanye ni Aisha. Ya, en noma sana mabende ditieko nwa show kapoko tieko dwago mondo mi bende wami thuolo ni endi. Inyalo maybe wuoyo gi ma friends kata ma fans jok ma bende osebedo ko support mi chopo ka endi. Those people who don't know me kamera kiki wachi ni nenti gima nadwa wacho mari tinge no kopenja koro kaka na wacho so wami chance ni endi ja kamera minago do lens mondo mi koro owuo gi jopiny. Sawa. An kaka Someday Dholuo Dancehall amor gi ng'ata mohero gima timo. Kata moko hero gima timo be alemonu mondo chieng' moro wer gima timo. Ma fans gama underground te ma kata sondu dala I really appreciate. Aduoko nwero kamano kabisa kuom bedo koda. Nyaka nachak tune na mar Dholuo Dancehall. Alafu an go osiepega moko be mano come through kano winjo katimo kasechako Luo Dancehall. Mabe en promoter be comedian MC super MC Dhiang Radida. Mor sana gi platforms mimiya mag Express. Ngeni nyalo record thum e studio tibet go kanyo koro onge ng'ama nyalo ng'eni be nyalo perform thum no. I really appreciate for the platform kendo through your platforms jomoko be neno kaka perform to giluonga e show kata through platform mane miya ntiere show ma noluonga monego be nadhi tarik 21 kech ne ginche gineno ka perform kamoro ma fine to abedo invited kamoro kendo koro I really appreciate for that. Usipena Maju, King Pesa, Jakobala, Ice, Jakinati, I really appreciate for any little support. Katobed financially, obed hata ukiingia tu pale umesubscribe, hiyo ni support kubwa sana. I really appreciate. Yeah. Ketnwa gine Aisha. Awinjo ka John bwana nyaga koro wago gini. Aisha le Aisha no ringo. Aisha no ringo. Aya twende kazi. Awe ichungo sidwa perform kwa beki. Anya chung. Chung modu mi bende wachap gidi matena. Sawa. KP Imuso na Jakobala Jakinate Aisa liringa Aisa no ringo Aisa sina pesa Aisa manasoma Aisa liringa Aisa no ringo Aisa sina pesa Aisa manasoma Aisa donge mani toyo denda Yaber nyiri nangi nyoso denda Yaber sudu buda baby denda Udo ngado gideri pok no lenga Yaber lenya Bololi wangere duga Bona ringa matatizo Wanika midhie onge matatizo Yaber Akipim gimari Sama imiringi midonga kendi Lota poko chot Oda nyalo manyo Okano chot Karango miringo Tinda poko chot Oda nyalo dwaro Aisa Ena ngombilengo Aluangi tiringo nango mama Yaber nyiri rita weyoba Aisa liringa Aisa no ringo Aisa sina pesa Aisa manasoma Aisa liringa Aisa no ringo Aisa sina pesa Aisa manasoma
nyiri Aisha we adong lili lili Ino miyo koro doga mili mili Koro kel pesa mili mili Ya koro kel tum ino feelings Tum changu chuna nyadundo Aisha donge tumo chuna nyadundo Jaber nyiri tugo na gadundo Ngama winyo na gadundo Aisa liringa Aisa no ringo Aisa Sina pesa Aisa Manasoma Aisa liringa Aisa no ringo Aisa Sina pesa Aisa Manasoma Tugiswe orundo Orundo Aisha tugiswe Orundo Majefu Nyatanga Nyakorolendo ineno LTN Luo Trending Nation kama mopondo inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.